Nyakwara Mugaji wang' weche gi medo biro ni kamora mora ma entio kale nyakalondo mari mihero maramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Jodak mawuok e gweng' ma Oruba gi Onyinjo mayudore Suna West Sub County County of Migori ywago medruok kotenore kod rochruok mar weche mag arita. Bende koro gidwaro mondo mi apisa mag arita gwenge makono okaw okang' madonjore e wachni. Kaka jafwambo mar County of Migori George Juma lero en ni koro jodak e gweng'no ywak ni dukni buora e gwenge makono osetur mochuo kwale mwandu. Kwan johala matindo mowandi gi podhe ka dak no Oruba kaachiel kod Onyinjo e sub county ma Suna West e county ma Migori koro medore. Gino ma ikelo kod kuo ma bende osejimbore e gwengegi. Nitiere ute ohala ariyo e kar dak no ma Onyinjo ma yande use gige loso apiko mane olor jumachiel mokalo to ok jokuoge moko ne muke kendo kwalo mwandu duto. Ibiwa mara mingi Onyinjo hapa. Nilibaki mtupu, nikaanza kuombaomba majirani wakanisaidia, nikarudi kwa biashara. Nikamaliza wiki 3 tena wakarudi tena wakaiba. Jirani walimuiba last week iliyopita, walimuiba vifaa. Kuna vifaa vya maduka vya mapikipiki spares walichukua zote. Juzi wakaenda stage wakachukua manguo yote. Leo wameingia kwa majirani. Kufuli zangu zote zimeenda. Sina mbele sina nyuma. Mana tok ndalo machuok bang' johala ariyo goloro handgi. Johala Ronald Ochieng bedo tino mane piny Orugo kawuono bende ne omuk dukane e kar dak mo Onyinjo kendo mondo ne duto ma oting'o lewni mosebedo ka uso ne okwal duto. Gi mucho kifunde ariyo plus dot bene gi twenyo gi turo. Gikawo gimora mora maonge gara gi magewena. Gikawo stoga te ma over 70,000. Giweya bankrupt. En kumo bende oseyo johala mathoth ka ohandgi opodho ka moko bende koro stino mondo koro dar kendo many kuonde ma ginyalo timo ohala. Imeniuma wakati natoka nyumbani nafika nakuta ameibiwa na mlango wangu kufuli zote za nje kufuli 4 hazipo. Kumaanisha kwamba walikuwa wanajaribu kwangu wakashindwa wakabadilisha kwa jirani. Jamani, kama kuna njia yoyote ile tunaweza kusaidiwa mambo ya wizi, tusaidiwe, tumechoka. Kawuono kane wachio gokinyi wayudo kantie dukni moko mo oturka kendo ne gikawo mwandu mag jopiny. To osatur kuonde gi mang'eny to gigi wawacho gi to polis oleng'aleng'a. Koro wapenjo ni tang'o matimre koso dibed ni polise matin koso ang'o matimre nikech reports osechiw ka polis. Johala kod jodak ma Suna West ywago rochruok mag arita kwe magi wach ni koro oseweyo kohala mopogore opogore koro osegore piny. Mag security rach sana ne watemo wuoyo gi county commissioner. County commissioner idara mari inende tich ne kese kade be ne kama jo siasa dhiye to waneno ka kanyo ole security ma tight kabisa to koro marito japiny to tamowa. Poor security. Kech mane gima osebedo ka chandowa, dukni mang'eny osebedo ka bedo looted to sirikandwa ma Migori pok aneno any action magisakawo. Jodak ma Suna West gi wacho rochruok mag arita kwe e gwengegi ma oting'o mano ma Oruba kaachiel kod Onyinjo e sub county ma Suna West bende koro osekelo luoro mokalo ne jodak kaachiel kod johala. Mano gotieno kinyal wuotho Oruba ka egoyo ji left and right otieno mangima. Akwayo chief kaachiel gi OCS gi jotend arita kwe mantiere e Oruba Ragana ni wuoga ne uruoko mondo mi ugo buche madongo e weche mag security, ubed gi community, ubed gi johala piny mondo ung'e kaka wanyalo tieko weche mag security ma Migori ka. Giseyo tend arita kwe bende giwacho ni koro osenyiso nyau e kedo kod rochruok mag arita kwe. Within bus park nyocho tor M-Pesa moting pesa te. Nyoro chako tor M-Pesa duka machielo motor gik moko te. Niti dukoria manyo opo witado modonji gi witado mokawo gik moko te e odno. Insecurity ntie Onyinjo kae Oruba at large to ntie a record kata last year na wuoye to onge action mikawo. County Commission oling, the DCI oling, OCPD oling, onge action mora mora. Kuo mar kar dak mo Oruba kod Onyinjo ok en gin mawendo ka piny maduong' en ni to ang'o ma inyalo tim mondo koro tiek kuone obendo osebedo kuom higni malach. To watero wach gi nyaka ka sirikal mondo konywa to sirikal okawo okang' nikech imako gi mong'e ni ng'ane to rach ng'ane ng'ama rach ikawe matere malo to sirikal ema chako weye. Koro kaka wambe wan jopiny gini dierwa no to sirikal okonyowa koso hinyo japiny. Akwayo ni bondo mi community policing jopiny bondo be together bondo mi issues mag security okaw gi yo ma serious. Wakwayo ni koponi samoro jogi osabodho ka makoro ging'iyo gi jopiny to wakwayo bondo mi ogo gi transfer. Months to aonge godo madang wawachi
Yes. Watchman to waonge godo. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori. An Joe Juma. Giko weche manyien